maduong' mogik en ni mar mondo mi ochop dwaro maru makare. Kata kamano Dr. Thadias ka duoki e twak kopogore koda ng'anyo masani koro waneno ka jopuonj mag mbalariany mopogore opogore ma pacho kae sani koro wuok oko ka ng'anyo nyaka chop dwaro margi. Nyalo bedo ni nitiere chochni mage hie e kuonde tiegruok mamalo mano mag mbalariany pacho kae mowinjo bed ni ing'iyo kata iketo maino mar mondo mi ogeng' ng'anyo ma kinde ka kinde wanene pacho kae nikech higa mokalo nung'anyo higa ni kendo wachak waneno ng'anyo machielo. Koro erokamano Joyce. Nitiere migao minyalo keti mondo ogeng' ng'anyo makinde ka kinde. To mbalariany mong'anyo sani gin mbalariany mag sirikal. Mbalariany gi duto gin mek sirikal ma kineno ka ng'anyo nitiere mbalariany gi tiyudo ni sirikal nitie gima ok otimore nade, gima ok otimo. Koro gima wadwaro mokwongo manyalo geng'o ng'anyo makinde ka kinde. Mokwongo gima kisungu luongo ni learning environment. Wan gi mbalariany ndiyo to king'iyo ei mbalariany kanyo, mbalariany kaka nawacho ni en kama itime research nigi equipments gi gimoro amora monego bed ni itimego. Mbalariany ma Kenya ka sani kidhi midonjo e laboratories wa ibiro yudo ka equipments moko ma wan go gin equipments ma 1970s and 1980s. The world has moved. Gin machon. Koro atan seche madhi nadhi timo research kanyo tiyudo ka atimo research under very difficult conditions. Mar ariyo, iyudo ka buildings ma wan go gin machon. Kendo iyudo ka idani mondo ipuonje iye kanyo to nyithindo ng'eny. Iwinjo ka wadwa moro wacho ni iyudo ka klas achiel oting'o nyithindo 1,000. Kata University of Nairobi maduong' moingo universities te king'iyo halls ma wan go te onge hall manyalo ting'o nyithindo 1,000. Tanyalo nyisi sani ni kata mana ka bete kuma puonje cha sani nitie klas ma puonjo moting'o nyithindo 700. Koro nyithindo moko bet oko kucho. Mano to giwinjo somo nade? Koro sirikal onego bed ni ng'iyo what I can call the learning environment moting'o infrastructure and which translates back duoko wae pesa ma iluongo nang'owa capitation, pesa ma sirikal golo kotimo ang'owa komiyo universities. Pesa ni bende ok bi. Ang'o matemo wacho? Planning mar sirikal and prioritization mar sirikal on the education sector has to be revisited. So that sirikal onego bed ni seche ma pok osomo budget to wacho niya, budget ma kama en ma wadhi chulo godo jopuonj mag university. Budget ma kama en mwamiyogi mondo gitimnogo research. Budget ma kama en ma gidhi gero godo kuonde somo manyien. Budget ma kama idhi nyiew godo equipments mitimogo research.